mokwongo kamiyo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Jwang' ka wachako twak. Penjo maduong' manitiere kane, ang'o matimore? Waneno gima otimore kawuono masawa mar piny Kenya e kanisa e gwenge Modhaya, kaunti ma Nyeri. Ka mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ywak ne jatend piny kowacho ni orne kendo kodne kweth moko madwa ne ochudhe oko. To migawo mar arita bende owuoyo kawacho ni gin giwegi gitimo nonro, kendo jatend migawo Murkomen okoni osewuoyo kod ogai mar obila Douglas Kanja mondo tim nonro mapiyo piyo. Douglas Kanja osesingo ni nonro osechakore. Ikoni kweth moko mag jomoko ma galagala ne odhi omonjo Rigathi Gachagua e kanisa. Maendi nyiso nang'o? Wachakuru twak mar Atil odhiambo ma kawuono gi weche machal kod magi, nikech magi bende gin wiki mag siasa. Ranyisi gi nyisa ng'o piny matinende wantiere, piny mar demokrasia, piny mowinjo bed ni ng'ato ka ng'ato imiyo thuolo mar chung'. Kinde moro chien japuonjo doyo Widi ne wacho ni oganda nyaka mi thuolo mar bedo gi chung' mopogore. To chung' mopogore ni kibedo kode, ang'o momiyo samoro gik ma kamagi nyalo betie. Paw siasa ka bende tuke ng'eny. Jomoko gwere kata lwar piny ei box to gidwa ni mondo chiw red card. Mago bende nitiere tuke siasa. Ang'o matimore? Jaduong' Erick Okeyo machiegni twak marwa kawuono ni. George, erokamano. Yes. Nyikwa Ramogi oimore uru kendo alamonu hawi maber e higa ma wachakoni. George, ichako gi gimotimore e kanisa mar Anglican kar od bura ma Odhaya. Yes. Kaunti ma Nyeri. Wasenene wate. Ing'eni pile pile koro wawuok kaka ng'atno ma jarita kwe. Pile pile nekech luor mar kanisa bedo kama oyang ni kar lamo. Kata jakuo eme polis lao to ringo modonjo e kanisa to ok chak lawega e kanisa. Polis rito malamo wang' rum ma ka pasta ema wang' ogolo jalni mos, kose wuoyogo to luongo polis tigole mos. Nyiso ni ka wachopo kama koro nyaka e od lamo magina inyalo baye, ka wachopo kama nyaka e od lamo tiagas inyalo baye, to wachiegni chopo kama rach ahinya. Piny nyalo kier matam ng'ato rito. Onyalo pukore motamre jore. Nekech magina milimita bila ma waneno kotang' kacha wuok mana e bunde maduong' miluongo ni AK, ma japiny machalo in gi an onge thuolo minyalo miye license mar ting'o AK mondo ibed go e ot. Bende jogi ka ineno antie matok polis entiere kanyo. Obedo matek kineno nyithindo matindo kayuak ei kanisa. Nyithindo matindo gi modhi mana e Sunday school gi jonyuolgi. Gin ng'eni gikia kata gimomiyo ibayo tiagas, kata gimomiyo ibayo magina. Hawi maber ni onge ngima molal. Tatemo wacho ni piny owacho ma ok nyal rito jopiny, maloko jopiny adui, sagi mar weyo loch bendo romo. Nikech magi e joma go ombulu. Gime piny owacho laro gi Gachagua dalagi. Nikech Odhaya en Nyeri, Nyeri en dalagi Gachagua. Gimi lao kode ka osedonje kanisa tiweya kata ka onego make tirite oko. To aparo ni wachako chon ahinya, nikech pod igani bro dhi machok Desemba ka onge yiero. Benge kamano. Yeni waringo ka gimi yiero dwe mar 8 igani. Igani dwa dhi marum kapod ok wadhi e yiero. Kora natemo seyo sirkal. Awinjo sani
ka jatelo mar migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ma en jalno mang'eyo, en osiepna, en ng'ama wagore simo, owacho nowuoyo go gaye mar polis mondo chak nonro. Mano wuoyo maonge paro, jakizungu luongo ni careless talk, nikech ogaye mar polis ok mi chik gi minista mondo chak nonro e gima otimore e ler ayanga. All right. Aneno sani mbui mar polis ka jawuoyo mar polis osiepna moro miluongo ni Mushiri Nyaga ondiko kae, owacho ni polis oseyawo nonro kendo ginyiso unit miluongo ni internal affairs monde ong'iyane. Internal affairs en unit ei polis manono mana polise molokore jendeke. Nyiso ni giseyie ni mae girgi. Omiyo minister ok nya wacho ni nodwa nonon girgi. Gazet mar Nation makawuono wacho niya, n'ofis minister Murkomen ni jal moro nyodonje sa 3 otieno, jal magikia pod ginono, ma jal no goyo peksen ofis ni nyaka sa 9 madhi 10 kogwen. Ka minister mar security ema koro ofise ng'ato nyalo dhiye sa 3 otieno mawuog sa 10 okinyi. Awacho gimon ni e gazet, somo gini e Nation makawuono, en headline. Ka minister mok safe, ja Kenya dhi bedo safe nang'. Right.